Ogaima Democracy for the Citizens Party Rigathi Gachagua uktumoswo ko jatend jotije sirikal Felix Koskei moko ni jatend piny William Ruto tiyo gode chokomenda ma yiero mabiro. Gachagua koni jok machao duon buche mar DCP oikane tend duon burano madhi kedo kod mibadhi. Akaja fomara wata nyambagalero noa Gachagua osiemo Erastus Ethekon mondo mi obed motang' e kinde ma obiro tawo yiero mabiro. Gina lama ne obage kanisa mar Joy Christian e gwenge mag Gatange County ma Murang'a e kae makweth mag jokanyo mag duond bura mar DCP moyangore kaka Democracy for Citizen Party kotelnegi kod Rigathi Gachagua odunyore kod jatend jotije sirikal Felix Koskei ni jatend piny tiyo kode marach e kendo ng'wano tije sirikal to kod migepe kanyakla kod nyiepo kaka yore choko pesa ni yiero mabiro. Pesa yote unasikia imewekwa State House, imewekwa kwa Head of Public Service, imewekwa ofisi ya Deputy President, imewekwa National Intelligence Service, imewekwa pale Department of Defense. Hiyo pesa yote ni ya William Ruto ya kupanga uchaguzi wa 2027. Shida ile ingine ni kwamba ndugu yangu William, kila asubuhi simu pale kunaitwa Treasury PS, orodha ya kulipa pesa iko namna gani, jana mliokota ngapi, unalipa nani na nani, huyo lipa, huyo toa. Rigathi oko ni duond buche mar DCP oikore mar kedo kod mibadhi mopogore kod nyayo mibadhi masani otima chidh nade sirikal jokanyogo oko ni kweth mag UDA chayo mokalo duond bura manyien mar DCP kata kamano gin kod mise makare mar dongo Kenya. Mheshimiwa Deputy President, unajua mimi nimeona wale watu wanashindana na sisi wanakasirika, wanasema chama yetu iko na rangi mbaya, sijui chama yetu iko na shida gani, sijui chama yetu iko na jina ndefu. We are determined to make Ruto a one-term president constitutionally through the ballot. Jalup jatend piny machon ochikore gi chien weche matude ni nogolo weche moko manyalo nyayo tulo pachoka. Rigathi okone sirikal owuone manyayo tulo ka osebedo kachwalo jonjore majendeke mondo monje. Tunataka serikali huyu waziri Murkomen, can you order wale watu walitupiga Limuru wakamatwa wapelekwe kotini? Can you give instructions wale watu walituumiza Mweki ndani ya kanisa wapelekwe kotini? Rigathi okoni William Ruto oyiero osiepne ne Erastus Ethekon e duol mar IBC mani kod tudruok kod Josephat Nanok mar kar jot mar jatend piny mabiro lande ni Oyombo gino mok giyie kata matin. And Mr. President, why people are concerned that this election will not be free and fair is that yule chairman umeweka IBC is a friend and a colleague of Josephat Nanok, who is your deputy chief of staff. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza wa Kenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida. Walter Nyambaga, Ramogi TV.